Ticho tamo sirkal. Ticho tamo nade. Ingeni apart from muodo nyoyo. Gi madho chai nad ko committee. Nana no kango kago picha e committee kanero. Okay gima. Ke ingeni gima giwacho kache no apis mar opposition leader, apis mar prime cabinet secretary, to giwache IBC. Giwache 2000 gender, giwache CDF. Ngeni tie gik ma tek monego beni jogo wuoyo. Lakini gima gitimo maber ni kwe gikele Kenya ka. Mana mi wa support gi mo chai nyaka gimadh kanyo gi mandas gi nyoyo gimadho go maber to lakini kango nyaka yeye ne ni sirkal to ndika gima no chiko jopiny mwasetimo kano wa campaign no wuotho ir jopiny mwandikore gi jopiny gimiluongo ni economic charters to charters gi okango gi ni onego interact magi ng'e ni charters guting'ango anyalo kwano no okango gimwasetimo nikech giwacho ni ticho tamo no wacho ni within 100 days what are our Aslas Fund sani joseka million abiriyo atamalo prabiro ga beach machulo loan atamalo prabiro ga beach machulo loan maduoko ngamo seka loan mogik oseka million ang'wen mago Aslas mowuoye ngeno kamo gena kena Aslas mane magiwuoye namba 2 no wacho ni kwa ka hotelo wadhi keto judges kai tich waketo gi tich no wacho ni kwa ka hotelo waduoko port mar Mombasa no waduoko port mar Mombasa wacho ni kwa ka hotelo wadiko jopuonj wadiko 50,000 teachers mano wandiko no wacho ni kwa ka hotelo coastal ring no waduoko chien koro kae kama wacho dio bele matek lakini no wacho ni waketo framework waketo tactics ingejini sami gerot to jinyore seche Trevor sami gerot ingeni nyaka winjre ni sami gerot sami timo foundation idwaro simiti mapek idwaro waya mapek idwaro kokoto mapek idwaro kanye makao pesa mogik madongo koro ingene Kenya Kwanza nyaka ibenia ni kama sacrifice shida tema no kango ginowe government mokalo kama ne giriwore mane gimosore cha shida no wan moting'o te to wacho no wan no shida no wadaloso foundation ne nyithindwa gi nyikwawa mondo mbele ka odhi obed maber mana mi wacho ni okwanya subsidize consumption to what subsidize production koro mana mi wacho ni wan gi mwang'iyo mbolea kaka no chiko jopiny e kaka watime ting'eno kango nyaka ng'enia ni kaka president golo wach e parliament to ndiki wacho ni dig milestone mosetimo namba 1 wacho ni ji ok yud tich 50,000 ji aluf prabich moseyudo tich e wach mag housing 40,000 houses duto se launch madhi nyime sani pod wan gi plan mar gero ute 749,000 mane nyiso ni sirkal en on toes wandiko jo miluongo ni community health workers ji 100,000 masano osewuothe e ute ka ute milion 1.4 mago ute magisiwuotho jo mipimo pressure jo mitimo kamano koro ing'eyo sirkal kata education meno wacho ni ng'eno kango gini ing'eni gine ging'iyo gibiluongo ni kao oko gimedo lakini wan wabiro gi formula ing'eni economics ka une school lore gi school misobe ng'eno sobe school gi sobe school ma madala kujo school masome economics wan watimo calculus algebra yani wachenjo ni economics koro wanyiso ni gima watimo ni education ka wan wacho ni kokango gini nyalo afford gimiluongo ni private school magichulo ni nyithindo 50,000 100,000 ka ji odhi university ni sano koro gidwaro help nade koro gimbe nyaka gichul help nikech wadwa gimiluongo ni equity wadwa ni ng'ama ni piny kucho watimo gi means assessment wadwa ng'eyo ni ng'ama onge pesa imiyo loan ng'ama nyalo gina matin chulo kiwango maluwore gi kiwango mare koro wapango tich ritwa 5 years pok watieko gikaw bug gi kalam ginon wa mos kaka jo azimio uneno ni ang'o makoro nego tim